Koro yangore ne apis mar jomin buche pacho kae ODPP ondiko ne duol makedo kod weche mibadhi EACC mondo owit oko dwaro mar kumo mane en gavana machon ma Kakamega Wycliffe Oparanya ma bende ne owal gi jatend piny kaka jatend migawo mochung' ne ohelni matindo tindo. Kaluwore gi weche mibadhi, EACC kata kamano okwedo kwayo manochwalnegi kod apis jomin buche ka giyango ni barua ma kamano obiro modeko bang' kane Oparanya osewal. Barua mar apis jomin buche ne ondik tarik 8 mar dwe mar 7 ma higani. Kata kamano EACC wacho ni barua ma kamano ne giyudo tarik 25 mar dwe mokalo. EACC kata kamano nigi penjo mathoth gimomiyo apis jomin buche pacho kae ok dwar mondo gidhi nyime gi bura mar kumo Oparanya kaluwore gi weche mibadhi miseye godo. Sharon Ong'awo gi ler mathoth. Duol makedo kod weche mibadhi EACC koro yango tuk paka goyieyo kaluwore gi okang' manokaw kod apis jomin wach e pacho kae bang' chwalo negi oboke mondo kik gikum mane en gavana ma Kakamega Wycliffe Oparanya kaluwore gi weche mibadhi. Oparanya gi sani owal kaka jatend migawo mochung' ne ohendni matindo tindo. EACC nondiko ne apis jamin wach e pacho kae ka giwacho ni gintiere gi neno motegno ma gichwalo ne apisi no mondo odonjne kendo ochiw kum ne jok ma iseyo gi weche mag mibadhi. EACC ne ondiko ne apis jamin wach e pacho kae ka giwacho ni gintiere gi neno motegno ma giwacho ni apisi no mar mondo mi odonjne kendo ochiw kum ne jok ma iseyo gi weche mag mibadhi. Kaluwore gi bura madhi nyime, duol mar EACC pod omako chung' mondo apis jamin wach e pacho kae ochiw kum ne achije duto ma iseyo gi weche mag mibadhi. Ma en kaluwore gi oboke ma bende ne gichwalo chieng' tarik 4 mar dwe mar 12 mar higa mokalo. Kendo apisno ne oyiere gi barua ma kamano chieng' tarik 18 mar dwe mar 12 mar higano. Nyaka chop sani okinde mag Oparanya seyo duol mar EACC mar koso luoko nying Oparanya motelo ne chenro mar dayo dhoge e lemo mar tend migawo chieng' Jumapil. EACC kata kamano ne ochwalo paro ne clerk mar od bura maduong' ma pacho kae kaluwore gi ripot ma bende ne gichwalo ne apis jomin wach e pacho kae mondo donjne Oparanya kaluwore gi ketho mopogore opogore moriwo seyo mar mibadhi, tiyo marach gi apise, luoko pesa e kind mamoko. Kata kamano, chieng' tarik 8 mar dwe mokalo, apis jomin wach e pacho kae ne oloko tanga ka gilieko ni ne giyudo barua kowuok kuom okinde mag Oparanya maliko ni omenda ma iseyo godo Oparanya ne oyudo kowuok kuom jok mane omiyo tenders e kinde mane en gavana kendo ne ok oluok pesa wira ni magi ne gin gopege ma bende ne nitiere oko. Duol mar Okwach Kich kata kamano ne ondiko ne duol makedo kod mibadhi e pacho kae ka giyango ni thoth buche mane odonjne godo ne en kaluwore gi omenda manochul gi director mar kambi mar Sabema International Limited kaachiel gi kambi mar Sesele Resources Limited. Omenda manochul gi Joseph Obulunji Okutoi ne kambi mar okinde mar Marende and Nyaundi Company Advocates mondo ochiw thuolo ne Oparanya mar nyiewo ot namba LR namba 10034 mantiere gwenge mag Forest Edge Green Villas mantiere Karen Bore Nairobi. Kaluwore kod apis jamin wach e pacho kae bende giliko ne oseyangore ni omenda mane iseyo ni ne oluoknegi nomenda mane oyud kowuok kuom hola. Kopogore gi mano, apis jamin wach bende yango ni nyalo bedo matek mar donjo ne achije ma iseyo kod weche mag mibadhi e burano kendo chiwo dwaro mar mondo mi buche duto olor kaluwore gi nok mar yudo neno moromo. Kata kamano, kata bed ni dwaro mar donjo ne achije miseyo kod mibadhi nitiere e lwet apis jamin wach e pacho kae, jalup spika mar od bura mamalo Gladys Shollei to ramo ni EACC onge kod oteku mar kumo achije miseyo gi mibadhi. Wera ni tijgi en mana mar nono mibadhi. EACC has no authority whatsoever in law to clear anyone. They can only investigate you for corruption. So the self-declaration form is for custody by EACC for future investigation should they be necessary. Similarly, the wealth declaration form that public servants leave with their employees is for use only at the time that you're being investigated and they have received a court order asking for the wealth declaration form. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.